erokamano wadhi nyime kama jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen onyiso gai mar doho Martha Koome ni ne onego los gi ogai mar obila ewi gol mar jorita dek mage kar mbuoro ywak e lela. Weche mag Murkomen biro thuolo machuok bang' sirkal duoko ne Koome jorit mage. Kaka jafumbo marwa Chris Owino leronwa, jatend riwruok mar Okinde Faith Odhiambo onyiso obila ni gin bad sirkal mochung' kar kende kendo ok onego gikaw chik kowuok e sirkal maduong'. Seche buora bang' ogai mar doho Martha Koome mbuoro ywak ni piny owacho omaye jorit mage, piny owacho owuok oko kendo nyiso Martha Koome ni ne omedo chumbi ewi wachno. I have really hesitated to respond, but you see, because the public think that maybe there was a scheme, I need to notify the country that there is no scheme, there was no reason, there is no motive. You just don't wake up one morning and say, you know, I want to do this. It's just that the officers are extremely excited that they were going to be promoted. Now I don't know what will happen. Kaolos e gwenge makadho wadh nam chumbi, jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen onyiso Martha Koome ni mano ne en wach matin mane onyalo chomogo ogai mar obila Douglas Kanja kar goyo oporo kendo miyo piny mangima luoro ewi arita mare. Ordinarily, the Chief Justice should have called the IG to say thank you very much for promoting my officers. But unfortunately, it has gone the other way. We want to assure the Chief Justice that that was a small matter. It didn't necessitate raising alarm. People now think all over the world that there is a scheme somewhere to deny the Chief Justice security. Maonge wich kuot, Murkomen omedo thieno ni Martha Koome ok onego mbuor ywak ewi arita mare nikech obila adek kende emane oter e tiegruok kuom obila duto 29 ma piny owacho omiye mar miye arita kod dalane. For the benefit of the country, even after the 3 officers were being sent for training, the Chief Justice was still going to remain with about 29 officers from different kind of guarding her home, being with her, the ones up to almost 7 drivers who are police officers, among others. And that misunderstanding did not require the kind of attention that was given yesterday in the media. Weche mag Murkomen kata kamano ose kod riwruok mar Okinde pacho kae LSK mane oparo ne bad migao mar obila nyaka ging'en gin bad sirkal mochung' kar kendgi kendo ok onego gikaw chik kowuok e sirkal mamalo. Jatend LSK Faith Odhiambo onyiso bad migao mar obila ni arita mar ogai mar doho en wach mapek ma ok onego ng'i e yo ma oyuothore kaka ne ging'iyo wach mar Martha Koome. This habit of the service operating as an appendage of the executive, giving undue credence to the superiority of the executive over the judiciary, is an unacceptable relic. It is not lost on us nor the people of Kenya that the security of an office as crucial as that of the Chief Justice is not a casual matter that can be subjected to afterthoughts and lapses in the communication or coordination. LSK bende oparo ne sirkal ni bad migao mar doho ni rang'eny achiel kod sirkal maduong' kaachiel kod od bura mamalo kendo nyaka miye luor moromo. The mistaken perception that the judiciary is subordinate to the other arms of government is a historic bastardization of the principle of separation of powers, which must be deconstructed. Weche mag Murkomen biro thuolo machuok kende bang' riwruok mar joyal buche pacho kae yango ni sirkal oseduoko ne Martha Koome jorit mage tok kane gisechwalo ng'ur margi ne ogai mar obila kaachiel kod migao mar arita. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.